Satirinya County ma Baringo nok mar chiemo kod pi malera okwako skunde County ya Baringo ma osebedo kod midhiero mag rochruok arita kaluwore kod monj ma itimo kod jokuo jamni e gwengego. Kaluwore kod rochruok arita sani koro chuno obila mag majoni mondo mi oket arita ne jopuonjre kinde ma gidhi manyo pi. Skund primary ma Ng'aratuko mantiere kod jopuonjre 57 en achiel kuom skunde ma midhiero mar pi okwako bang' jomahundu ne ketho kisima kod tangi mag pi mane osebedo ka konyogi e yudo pi maler. Kaya skul ma Yatia jopuonjre onge kod chiemo bang' jomahundu ne kwalo chiembgi. Beauty Rotich ma en japuonj skulno koni sani gikale matek yudo pi ne jopuonjre kod jonyuol ma bende tiyo kod skulno kaka kar dak e seche mag otieno kaluwore kod luoro mar monj ma itimo gi jomahundu. And then they'll go back to other activities which are not good. Tunaambia tu serikali asije atuangalie kwa mambo ya chakula na hata manyumba yetu imepomolewa yote. Huwa tunategemea capitation na fees ya wasasi. Sasa sababu hii area tumepata shida ya hii mambo ya usalama. Wasasi karibu wote walihama na mifuko yao, hawana chochote ya kulipa fees. Tunaenda kufika watoto tunachimba maji, tunachimba mtaro chini, alafu tunachota maji. Hiyo maji hata sio ni ile maji colored na watoto wanakuja kunywa hivyo. My students are not paying fees because they were given scholarship, and therefore the bursaries comes once in a while. We have been told that over the weekend 40 boys left the school because of the challenges that they are going through. In an area where we are trying to support education, that is really a sad state of affairs. Kama kwa hisani, kama NGOs, watu wa kanisa, kama wako na chakula, wasaidie hii shule ya Yatia Secondary School, Yatia Primary na Kakir, hii mashule yenye iko pande ya chini kwa sababu watoto serikali wamesema pungua shule, hakuna chakula sana.